Yaurenya kwa Ramogi Joan kamora mora maintiere machiegni e nonro mar Gaset okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Joan okinyi makawuono okan kenda mar mondo mi wanon Gaset ariyo montiere gode studio kae. Antiere kod jafwambo wadwa mano Diana Olonde ma en jafwambo mar Ramogi TV. En reporter kendo en jang'ad piche mabende thothne konyowa eneno ni tipo mabiro ni e kinde mayudo weche manyien obiro ni eyo makare kendo eyo maber. Diana, ichiw nade? Achiw maber. Ang'eyo ni joneno osemisi kuom kinde malach kawuono at least yudo thuolo imondo ichopo wanon Gaset. Iwacho ni sa Nyasaye kochopo to onge ng'ama nyalo pingo. Yes, ma odiochieng' ma Nyasaye nochano ni achaka nenora gi joneno abedo kodi mondo wang'iyane ni to oboke wacho ang'o ewi piny owacho. Mana kamano nyako Ramogi Joan, mana kaka iseneno wantie kae kod Diana Olonde ka wantiere kod Gaset ariyo, mano mar The Standard kaachiel kod Daily Nation. Adane nyalo wacho ang'o kotudore kod thuon wach mabende omi peke Gaset ariyo gi okinyi makawuono, mano mar The Standard kaachiel kod Daily Nation. Aparo ni kwang'iyo oboke mar The Standard ineno ka jalup jatend piny Kenya Ruto nokwayo ng'uono kuom jatende. Nyoro ne en odiochieng' mar dimbruok kendo horuok ne jotendwa kachiel kod jo Kenya, kendo ne en ranyisi makare sana Joyce kane ng'iyo makare e lemo mano timore odiochieng' manyoro. En ranyisi ni kawachopo e nyim Nyasaye onge gima tek, ji nyaka herre, ji nyaka kware ng'uono, nyaka bolre. Yes, ji nyaka bolre. Na neno bolruok mabende no mora kabisa. To ito boke mar Daily Nation, Joyce Wakeini aneno mama Martha Karua kanyo. Ene makoro piny kuodhe kalore kod itoboke no mar The Daily Nation, kendo nitiere kako osegwonyo piny nyaka ne yiere kaka jalup jatend piny. Mana kamano nyako Ramogi Joan, mana kaka iseneno mage puonj weche mabende omi peka e Gaset mar The Standard kaachiel kod Daily Nation. Diana, akawachako kod Gaset mar The Standard okinyi makawuono, kwayo ng'uono mabende jalup jatend piny Kenya mano William Ruto nokwayo godo ng'uono odiochieng' manyoro. Wach makamano omi peka itoboke mar adek kaachiel kod mano mar ang'wen. Kawachako kod wach momi peka itoboke mar adek mano mar Gaset ni mar The Standard. Odiochieng' manyoro bende ne waneno ka macha ne lemo kata nyasi mar alam mar 19 mabende no bagi e pacho kae, no bagi e magawa no mar Safari Park Bore Nairobi kae, ka jotelo mathoth no chopo kacha. Ato sani koro kaluwore kod wach momi peka ne en prayer breakfast mabende wanyalo wacho ni ne ogolo maling' ma gik moko ma jotelo siko kawacho bende no wuok e lela e kinde mabende no bagi romo makamano. Inyalo wacho ang'o kotudore kod mano? Aparo ni kaluwore kata gi ineno ka topic mogol kanyo nyiedhore e lela ni okwasebedo kaka jotelo kosebedo ka luwo gino magiwacho. Kwata ka ranyisi ing'eyo ni romo makelo jo kanisa kanyakla osebedo mang'eny ma ok ne en mokwongo. Jotendwa gidhi e kanisni mopogore to seche ma gidhi e kanisa Joyce tineno ka gisiko ka gibolore kendo gisiko ka giketo dimbruok moro manyiso jo Kenya ni wantiere kar kwe. To bang' mano Joyce tineno ka gik moko pogore. Emomiyo ineno ka The Standard wacho ni prayer breakfast exposes leaders hypocrisy. Mangiso ni gik magiwacho opogore gi gitim opogore kabisa. Wanyalo wacho iwacho ga gi dhongere ni you preaching water but you are drinking wine. Gima i preach ka tempo no ni preach ne ji pito inte idoke e tok pasia ikuoto kal. Akata kamano ka wang'iyo bende odiochieng' manyoro e kinde lemo makamano bende ne ena nyasi mar lemo ne piny Kenya. Enya to sani mabende piny Kenya ochomo yiero maduong' mibiro bag kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higa ni. Jotelo go wuok oko mar neno ni kata gilemo ne piny Kenya ka gikwayo jo Kenya obed kod kwe, gibed jomodimbore, gibed jomohore kaluwore ni piny Kenya biro dong' kata tok yiero mar dwe mar 9 mano dwe mar 8 mano ma higa ni. Jotelo bende ne wanyalo wacho ni kinde nyasi mar lemo makamano ne giketo tenge pogruok margi mar siasa. Gibiro kamoro achiel gidimbore gibolore e bu Nyasaye ka gikwa Nyasaye ng'uono, mana ka Ruto bende nokwa ng'uono
ng'uono. Weche mopogore opogore nowuoka e kinde nyasi maka. Bende ne en gima ber ahinya kano kawo okang' makende mar rwako Martha Karua. En bende obiolos. Neno nade wach makamano Diana? Ne en wach malich ahinya, Joyce. Ing'eyo ni mano notemo ng'isowa kaka jopiny ni siasa nigi kindene. To nitiere bende okang' ma kochope to koro onge wach mar siasa. Onge pogruok moro ni ng'ani jakoni to ng'ani jakoni. Ji te gintiere riwruok achiel, Joyce. Gima bende nomora en ni sama ne Martha Karua wuoyo nowacho ni wabeduru jotelo manigi ranyisi makare. Kik wabed jotelo ma kata seche ma wadhi e campaigns magwa to wacho weche, wabayo weche manyalo pogo jopiny, wabayo weche ma kech magayany, wabeduru jok moko ma watima siasa makare kaka pinje mamoko osebedo katimo, Joyce. Machielo bende mano mora kapok wadhi mabor en wach ma jatend piny Kenya. Ing'eyo ni en overall leader mar piny owacho, kendo no gombo owacho speech mare ni ogombo ni kodhi e rutaya to dhi e rutaya manigi kwe maonge tungni, kech odwani mondo bed gi kwe en owuon kama entiere. Mokwayo jotelo mantiere e ng'wela rokombe mopogore opogore mondo gibi giyie gino mabro wuok mondo kwe omed mana bede piny mar Kenya. Kata kamano nyalo mana medo jiwo jo Kenya ni sani ma piny Kenya ochomo yiero, jo Kenya bende obed gi hera, kik gichak bedo gi sigu kata gichak bedo kod akweda mag dhoudi, nikech mane mathoth ne kelo pogruok e pacho kae, kendo pogruok maduong' ahinya. Akawa ng'iyo wach mar lemo no bende pod e itoboke mar 4 mano mar Gaset mar The Standard. Asani koro kanyo bende oket makare kaka Ruto nokwayo jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ng'uono e seche ma bende jotend kanise to koro okwayo jo Kenya duto no bed kod kwe, kata one ni yiero maduong' ma higa ni obedo kod kwe e yo makare, kata obedo maonge chochni mora mora. Ka bende picha moket kanya neno ka gimosore, to kinde ma okalo chien jomoko osebedo ka onge mosruok. Ena mrembe. But mano yesterday aparo ni nyoro ne en odiochieng' makare ne piny Kenya duto, nikech mosruok no kende oseng'isi ni kwe nitiere. Koro ne en mor. Aparo ni weche mag jotend kanisa bende ne ojiwo jotelo gi makare, kech kata kane gidhi e campaigns ne onge weche mag becho bayo weche kako osebedo ga chien kanyo. Jotend kanisa no wuoyo makare ka gijiwo jo Kenya ni seche duto te kutimo gigi wuouru gi Nyasaye kukwaye ni enda nasi mondo gigi duto te bed ni Nyasaye matele ok dhano kien. To bende odiochieng' manyoro bende wanyalo wacho ni Ruto akia ni ene okang' mokwongo ma bende en owuon nowuok oko e lela kowacho ni adiera ne gipogre e paro kod jatende kinde mane gitiyo. Mano momiyo nyaka sani wanyalo wacho ni ene mathoth ne ochalo kaka jalno ma obalo kod piny owacho kata mapingo piny owacho. Kata kamano nyodhi okwa ng'uono, wacho ni wach makamago ok ne beto, okwa ng'uono ne ng'ata ma pono no nyalo bedo no chwanyo e wuodhe mag siasa kata e wuoth ma bende ntiere godo seche ma bende olap dhoge ndong' ne komno mar ten piny Kenya. Ne ranyisi makare, Joyce, ni neno kata CJ Martha Koome bende nokwa ng'uono, speaker mar Senate Lusaka bende nokwa ng'uono, ng'ato ka ng'ato ne kwa ng'uono, kata Samuel Pogisho bende ne en MC mar nyasi makamano bende noting'o badi malo mowacho ni an bende akwa ng'uono en ng'ano ma samora sechwanyo. Wanyalo wacho ni nena nyasi kata nyasi mar lemo ma bende nomiyo jotelo oyaw chunygi gifuong'ore. Bathe kanyo kapod wantiere itoboke mar 4 mar Gazet mar The Standard. Asani koro Martha Karua ma bende en jalup Raila Odinga e ng'wech mar laro kom ten piny Kenya. Asani koro notemo okwayo jo piny mano e kinde ma bende ne ntiere gwengego mag Nyandarua ni oyiera jotelo mantiere kod integrity kata jotelo manyalo kelo negi lokruok e yo makare. Ka bende ne ochopo kanyo, ka bende no medo atimo kisera mar ombulu ne Raila Odinga ahinya to motelo ne yiero maduong' ma higa ni. Ne en gi jotelo mopogore opogore, aneno Governor Kimemia ne nitie kanyo, CS Munya bende ne nitie kanyo. To gima duong' mano wacho ni weche mag mibadhi gin gigo ma osebedo ka chando piny Kenya. To mana kanyalo quote wachne, mimi sichezi na kazi mimi.
nochung' ma kar kende mwacho no okotugi tich ok tug godo tich irito. Sani bende wanyalo mana keto wang'wa kapo ni giyombo e yiero maduong' mar dwe mar 8 higani, kapo ni gibiro chopo singo, gibiro tieko wechego mag mibadhi, kaka wacho no okotug gi tich, matinde no okotug nyaka gi jo mibadhi. Okang' mane ma gibiro kawo ne jogo ma mibadhi biro mieno. E ito boke mar 6 mano mar gazedni mar The Standard, ka wachako gi wach ma oket bathe kanyo Diana. Sani duond burano mar Pamoja African Alliance mano mar gavana e county ma Kilifi Amason Kingi. Sani koro otame ni okonyal wuok e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition mayande okete koke. Kato bedo ni negisewuok e Azimio, to gino mane gichwo e kokgi sani koro wanyalo wacho no tuegi e Azimio kaluwore ni riwruok mar Azimio bende ne nitiere kod chike mage kapok duond bura owuok e riwruok machalo kamano. Kaito ing'eni bende e chike mag duol mar IBC bende nitiere kaka nomiyo gi deadline ng'ata mane dwa yangore kaka e duond bura nonego beni yangore at a certain point in time. Manyiso ni sani kaka nochwale gibiro bedo e Azimio kato bedo ni tim gi to ntiere ko Kenya Kwanza to nying gi kod yes mangiso ni the spirit is on Azimio to body to ntiere Kenya Kwanza. Onge mangiso ni koro onge shortcut for Pamoja African Alliance. Akapo dwa ntiere mane ito boke mar 6 kanyo bende sani koro waneno ka yuarruok manyien otuch kendo e kin governor e county ma Mombasa mano Ali Hassan Joho ka achiel kod governor ma Kilifi mano Amason Kingi. Kasa ni koro Kingi seyo Joho kata wanyalo wacho no nyiere kuom yie ni biro miye lemono mar jatend migao mar lo e bori riwruok mar Azimio la Umoja kapo ni Azimio la Umoja ema oyombo e yiero maduong' ma higa. Ni nyalo wacho ang'o kaluwore kod rakruok makamano? Aparo ni magi yuarruok mag siasa nikech kaluwore kod weche mag gavana ma Kilifi Amason Kingi owacho ni yiero jatelo migao mar lo kaka no yier ose obedo proposed jo obedo proposed mondo bikao migao mar weche mag lo. Oken gima ni kare ni kawo ng'ato mae gwenge mag Nam Chumbi to en gima kare mondo kaw ng'ato manyalo timo tijno. Mangiso ni samoro Amason Kingi neno ni jo ok nyal timo tijno. Ok ang'eyo ni ng'ama nyalo timo tijno. To gigi duto te ing'eni wanyalo mana neno e bang' koseyier jotelo gi mondo oket ng'ato ka ng'ato e dero mare mondo dhano prove kech faith without action is dead. Muma wacho gima chal kamano. Ka bende bing'e ni kaka piny kanyo bende neno kaka Joho no wacho. Ko wacho ni chieng' ma bende obiro kawo telo kaka jatend migao mar lo mano dho weche mopogore opogore kata weche lokruoge ma ka kod kacha biro chakore ka dho wath Nam Chumbi kata gwengego mag coast. Aka bende wacho ni Ruto noluonge ni en academic dwarf. Matene ni ponono sombe ok no soma ahinya. Aka bende mano Ruto noluonge ni academic dwarf e kinde mane okwedo chike mane dwa ket SGR. Ka bende sani koro wacho ni jogo ma bende oriwore kod kweth mar Ruto ma ponono wanyalo wacho ni ne orifa kata ne osiemo Amason Kingi. Gin jogo ma ponono nitiere kod selfish gain kata ging'iyo margi kendgi. Ok ging'i gigo manitiere e gwengego ma kadho wath Nam Chumbi. Wang'eyo ni gwengego ma kadho wath Nam Chumbi wechego mag lo gin weche ma ji ng'iyoga machiegni ahinya. Mane ma aparo ni kipacha aparo ni emomiyo mi Joho lemo makamano mar mondo mi one ni lo mayudore kadho wath Nam Chumbi ponono ritgi e yo makare kata ng'ato ka dwaro lo kocha to yudgi e yor ratiro maonge mibadhi mora mora maonge e weche mag achien kata tok jokon. Akawa dhi mbele dani ito boke mar 8 mano mar gazedni mar The Standard. Ito boke mar 8 sani koro wanyalo wacho ni wach kai ni nitiere koro weche ma kata jo siasa manitiere e riwruok mano mar Kenya nitiere tungni ma apiny e riwruogno mar Kenya Kwanza kaluwore kod gigo mane Rigathi Gachagua owacho maponono giwacho ni gin weche mano wacho koko paro ondike kai ni careless kokete in quote weche mibolo weche mibola bola owuoyo kapoko paro. Inyalo wacho ang'o kotudore kod wach makamano?
Nyicha winjo ni riwruok mar The Service Party mano motelnegi kod Mwangi Kiunjuri ne owacho kendo nokweda ahinya wechego mag Rigathi Gachagua kowacho ni gin koro ne giyango ni gin koro gibiro bedo mane Kenya Kwanza, kata kamano to koro gibiro timo campaigns mag kigin mondo gipopularize duond buch siasa no mar The Service Party mano mar Mwangi Kiunjuri. Mangiso ni weche mibolo bende kelo tungni iye kae keche ng'ato ka ng'ato okomor gi weche mano wach kod Rigathi Gachagua. Yes. Rigathi Gachagua likore ni nowacho ni gidwaro ni e kinde ma ji luto mbulu to giluto mbulu 6 piece. Gino mabende jo Kenya Kwanza okoyie godo, kata moko kuom duond buche mantiere Kenya Kwanza kacho okoyie godo. Aka bende giwacho ni ang'o momiyo udwaro ugo mana mbi kata ugoyo debe ne UDA kende to wan bende wantiere Kenya Kwanza kai matende ni wan to ang'o mwadhi yudo to kiyiero maduong'. Weche mabende wanyalo wacho ni sani koro kelo tungni ma piny kata kamano ang'eyo ni riwruoge mag siasa gin en ratiro margi mar wacho gino magidwa wacho. Ato kata kamano nyaka koro giket odgi kama ber ahinya to motelo ne yiero maduong' kamano. Akawa dhi mbele itoboke mar 10 mano magazin ne The Standard. Itoboke mar 10 kae sani koro Mudavadi kaachiel kod Raila sani koro gitemo seto kata gitemo gido gwengego mag Imbo mar Kenya kaachiel kod gwengego mag Nyanza mar mondo mi giyud kwano mbulu mathoth kowuok e gwengego ahinya to sani mayiero e pacho kae ndio kayo machiegni. Paro nang'o ewi wach makamano Diana? Ineno kaluwore kod jatim nonro weche mag siasa Barack Muluka mabenda neno koket tipo ne kanyo owacho kanyo ni e gwenge mag Western nitiere kod ngao mamalo gintiere ngao moro mamalo mamiyo koro jo siasa nyaka koro lombe mondo gineni gisoyo uko Western en giwacho ni it's a high price region makoro chuno gi nyaka koro ng'ato konde ka konde nyaka koro many kore. Joyce Kikwil ni jo Kenya Kwanza kata Musalia Mudavadi kod Moses Wetangula omi ting mar chopo jo ombulu maromo atamalo 70 mar jo gwengego mag Imbo. Esechego bende gibiro nyala dira Diana kalure ni don burano mar ODM bende lieko ni e gwengego mag Imbo mar Kenya gintiere kod mbi. Wetangula kaachiel kod Mudavadi be biro nyalo mar neno ni Ruto yudo kwano ombulu madero atamalo 70 e gwenge mag Imbo mag Kenya dia. Aparo ni emomiyo giringo konde gi konde ing'eyo ni gisewuothe gwenge mag Bungoma, Kakamega, Vihiga, Busia kod Trans Nzoia. Ting'eyo ni seche duto te manifesto mar ng'ate malombo wang' manifesto mari idhi konya nang'o Joyce kibedo jatelo mane gima lombo ng'ato mondo bed mondo yieri kaka jatelo. Koro it is upon them en ratiro mari mzigo teni tiere kuomgi mondo gine magineni manifesto marwa be gidhi keto jo Western kanyachiel, be gidhi keto jo Imbo kanyachiel, koso gin gigo madhi keto mana jo Imbo jo Trans Nzoia kende to weyo jo Vihiga to weyo jo Bungoma kata jo Busia. Emane gima duong' koro ne jo telo ariyogi Azimio kod Kenya Kwanza. Aweche makamago kata sani wanyalo wacho ni opira nitiere lwet jopiny. Jopiny sani mung'eyo jatelo mabiro kelo negi lokruok, mabiro kelo negi dongruok kendo biro neno ni jo yudhe kata rowere oyudo thuolo mathoth mag tich. Kata kamano jopiny bende sani koro kiket wechego mag pesa mbele ni jasiasa mamiyo gi pesa kata jasiasa magonya e magiyiero. Nego bed ni sani koro jopiny tiyo gi rieko e kinde magidhi e debe. Kawadhi mbele Diana itoboke mar 12 mano mar gazet mar The Standard. Itoboke mar 12 kae be wanyalo wacho ni en wach mamako chuny. Akasa ni koro ondika maber ne ang'o momiyo jotije kata joma thoth e pacho kae sani koro wuok e pacho kae ka gidhi e pinje maoko mag pinje kaka mago mag Middle East ka mar mondo mi gimany tije kata obedo ni ichocho ratiro margi ahinya e pinje makamago. Joyce wach ni abende no mako wang'a nikech thoth rowere kata king'iyo kuonde mbui neno ka rowere mang'eny sani nitiere gwenge mag Middle East mana kaka iwacheno to ma nikech ang'o Joyce en nikech
thuolo mag tije ne rowere e piny Kenya pod ni piny pod ni piny manyiso ni koro nyaka koro many yo monyalo konyore godo. Emomiyo ineno ka rowere ma ok oyudo kata thuolo mar dhi e gwenge ma oko gibedo gi depression, jok moko kawo kata ngimagi giwegi nikech onge kaka onyalo sustain ngimane to osebedo ng'ama ng'ongo, onego bed no provide for himself kata ne nyithinde kata ne familia mare. Report ni Joyce, ineno kata picha moket kanyo kata tipo moket kanyo, ineno ka miyo no ywak. Miyo no en ranyisi mar achiel kuom rowere manodhi kata achiel kuom jo Kenya mosedhi oko mondo dhi omany tije, kata kamano to sand, chwat kod gik machalo kamago magisebedo ka giyudo kocha miyo koro chunye nigi kion ko okomor ahinya, ogombo ni piny Kenya mondo timane gimoro mapiyo kachiel kod riwruok mar kotu mondo oneni jo Kenya rowere ok negi kata rowere ok wit ngimagi e gwenge mag Qatar, e gwenge mag Dubai, Saudi Arabia. Yes, Saudi Arabia ma thothne waseneno ka nyithindo duogo mana ka gin ringre ok gin dhano. Bende waneno kata ka pod wantiere wach makamano, waneno ka mama mane koro Atuli hoyo kanye kinde mano ywaka amano Miriam Gishuru wacho ni pesa mano nyalo yudo e dwe achiel en shillings 27,000 mano yude kinde mano tiyo kocha kaka jatich mapono no tiyo e ot. Pesa makamano kata bedo ni nochame to nochame e yo matek ahinya kaluwore kod sand mabende jomoko sandorego kodhi e pinje makamago. Piny kanyo bende waneno ka nitiere nyandendi moro ma oyang nyinge kaka Evelyn Ombina. Embe sani koro wach kae ni kinde mano tiyo Saudi Arabia ne odonjo e depression kata wanyalo wacho ni paro mang'eny akaluwore kod sandruok mabende nokale e kinde mano dhi tiche e pinje makamago. Mana kaka isewacho ni en nok mar tiche pacho kae ema koro miyo rowere dhi e pinjego kaka mago mag Saudi Arabia, wantiere kanyo kod mago mag Qatar mar mondo gimi gimany tich tisandogi, moko bende wito ngimagi. Kata kamano wabed kod geno ni sirikal ma pacho ka biro timo kata biro keto maino margi en ni jo Kenya modhi manyo tich e pinje maoko orit ratiro margi e yo makare maonge ng'ama wito ngimane. Aparo ni ma bro konyo jogi nikech report kata recommendation ma kotu ogolo ibiro dwar ni nitiere wuotho, yani timo inspection kuonde mag jo Kenya tie, iwuotho okinyi dhi kama ja Kenya moro nitiere mondo ing'e alwora ma jo Kenya go nitiere. Bende kapod wantiere mane wach makamani itoboke mar 13 kae bende wacho ni natiyo kuom seche mathoth maonge yweyo kata maonge chiemo. Mae bende en sigana ma bende ogol kae kod Ombina Obima ma bende en achiel kuom jogo ma bende nodhi tiche e pinjego maoko. Wach makama en wach mamako chunya ahinya. We waritwa ne ane ka sirikal abiro neno ni jogo mawuok oko mar iwacho ni gidhi manyo greener pastures. Ka en adiera ka giyudo greener pastures kono, kose moko kuom giduogo kod hinyruok mathoth, kose moko kuom giduogo ka gintiere sanduku, mato nego bed ni iketo maino eneno ni oritgi kata girito ngimagi e yo makare. Dana mita nitiere wach moro machielo ma omako wang'e gazeti mar The Standard kapok wadhi e mano mar Daily Nation. Wach momako wang'a kendo en ni wechego mag ywaruok mag low itoboke no mar 14 piny kanyo ineno kondik ni squatters clash with police over survey of 24,000 acres in Eldoret. Ma koro ywaruok ma koro keto nyako obila iye. Jo piny koro ok dwar ni mondo obila mondo otim nonro margi 24 acre. Ing'e ni mano lo maduong'. Ting'eyo ni lo osebedo ga ywaruok mopogore opogore. Samoro en kamoro ma nyithindo some Joyce mago gik monego ng'i e yono makare. Na winjo ka koome no kwang'wono ni weche mag ratiro osebedo ka yware. Aparo ni magi gik makoro nego losi makare. Dana kapok waketo tenge gazeti ni mar The Standard, dana nwadhi e itoboke mogik mano mar gazeti mar The Standard. Itoboke mogik mar gazeti mar The Standard sani koro wang'eyo ni World Cup kata okombe ma piny ngima nitiere pacho kae kendo norwake e odiochieng' manyoro kod jatend piny Kenya e kar jot mare. Gino mabende okelo mor ahinya ne johera mag adhula e pacho kae.
Joyce, gima omako dhoga ing'eno kumbe ni kinene tiweni ena thamus moro moro ma to ken thamus to kineno kilogram mare en 6.1 makata nyathi monyuol ok chop kanyo manyiso ni gini oganda nyaka koro mi gini luor to bende bor mare cha en centimeters ade 36 36 Joyce obor to kendo pek opek manyiso ni kanyo kidhi adhia kimuomori inyalo lwar piny kata kamano Diana ka waketo tenge Gaset ni mar The Standard we wamula ne matin gigo mantiere Gaset mar Daily Nation okinyi makawuono nyako Ramogi jong mana kaka ne wasing'isi Gaset mar Daily Nation wach mabende omipeke Gaset makamae en oket kanyo picha maduong' ahinya mar Martha Karua. Martha Karua sani en jalup Raila Odinga mane ng'wech mar laro kom ten piny Kenya. Sani koro osetema ng'eni nyaka wanyalo wacho ni mbi mar Martha Karua ne rik rume wechego mag siasa. To nyaka sani kaka noseyiere kaka jalup Raila wanyalo wacho no chier kata koro oduogo e pap mar siasa full swing. Kendo kotegno. Aneno kanyo bende gindiko ni hik Martha Karua sani en 64 mano kaluwore kod otesene. Hik bende samoro Joyce inyalo bedo ni kete mane chungi kanyo kaluwore kod otese Martha nitie ene higni mag 64 mano nyadendi motegno kabisa paro ni yiero mare kaka jalup jatend Raila Odinga yiero ma kagikore ne yiero mar dwe mar 8 aparo ni oloko pach ji mang'eny e yor kaka giparo jotelo mamine yor kaka ginyalo ng'iyo e dongruok mar piny Kenya. Atoka wadhi mbele itoboke mar 2 kae Diana itoboke mar 2 sani koro jogo ma kedo ne ratich oganda sani koro nyiso josiasa mabendo lap dhogi ndong ne komno mar ten piny Kenya ni giket maino margi e bero kor lwasi kalure ni sani waseneno ka nitiere lokruok e kor lwasi mathoth kata nitiere lokruok e kor lwasi gino maponono miyo seche moko koth chwe pacho kae gwenge moko be nitiere ngaji gino mabende miyo chiemo nyalo bedo manok e pacho ka koro gikwayo mana jotenda kata josiasa madwaro bedo madwa kawo lemo mar ten piny Kenya no ket maino margi e wechego mag kor lwasi inyalo wacho nang'e wi wach makama. Aparo ni magi makare Joyce nikech kong'i weche mag kor lwasi Joyce mabro ketowa makare maonge ni onge chiemo jok moko tho nikech wa chiemo nikech mago gik mosenene piny Kenya ka machuno ji ni mondo koro tim donations ne gwenge mopogore mag piny Kenya. Ma en okang' makoro jatend piny Kenya mabiro onego ket maino onego kete tielo mokwongo mondo ne ni ogayo kech ma osebedo ka chando piny Kenya weche mag koth ere kaka inyalo preserve pi ere kaka inyalo kan pi mondo chiemo odhi mana mbele ka dongore kendo ka nyayore ne piny Kenya. Kama dhi mbele itoboke mar 4 mano mar Gaset ni mar Daily Nation itoboke mar 4 kaachiel kod itoboke mar 5 ema wanyalo wacho ni ondike sigana mar Martha Karua. Martha Karua nyaka sani wang'eyo ni en jalup Raila Odinga e ng'wech mare mar laro kom ten piny Kenya. Kasani koro ondike kae ni the Iron Lady of Kenyan Politics, a statement of belief. Matiende ni Martha Karua osebed kipime kod mana chuma. Matiende ni en miyo mateka ahinya chuma en gino mateka ahinya. Inyalo wacho ang'o kotudore kod wach ni Diana? Joyce mana kaka sewacha chien kanyo ni ing'eni Martha Karua bende tije kaka ten migawo mopogore ineno kondiki itoboke kanyo ni her selling points threefold. According to those we talked to her track record mare weche mag telo weche mag dongruok mopogore oseyud ni Martha Karua is not a joke kendo ing'eni ji dwaro mana lokruok nikech jopiny ong'eyo ni samoro kiketo ng'ama ne nitiere kata ni keto ng'ama iseng'eyo kite ok onyal keto ni gik moko kaka idwaro to kiketo ng'at manyien ma rekod mare osebedo makare to nyalo kelo dongruok ma in iwuon isebedo kigombo kata isebedo kineno kuonde mamoko. To bende wanyalo mana wacho kuom adiera en miyo minyalo mana pim gi chuma kalure ni kinde mabende ni dwa yier ne riwruok no mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition
election ne dwa yiero jalno manyalo bedo jalup Raila Odinga. Ne nitiere joma thoth ma bende ne ochopo e nyima aput kata e nyim kamiti mane gichuogo mar mondo mi odadhog jogo ma gombo bedo jalup Raila Odinga. Ji nochopo kacha ji manyalo romo apar mago jok moting'o Kalonzo Musyoka mano mar Wiper, wantiere kod Peter Munya, wantiere kod Hassan Joho mano gavana e county ma Mombasa, Wycliffe Oparanya, Charity Ngilu, wantiere kod kanyo nwaneno nyaka Peter Kenneth kachiel kod Sabina Shege. Ne gichopo kacha mar mondo mi girakre to gikone wanyalo wacho ni Martha Karua kaka miyo ma inyalo mana pim gi chuma ema nowuok oko kaka jaloch kendo nyaka sani en emonyalo bedo jalup Raila Odinga kaponi Raila oyombo e yiero maduong' ma higani. Emano wach ma okonego beni in kaka janeno ikoso neno kech kineno kanyo ineno opinions mag jotelo mopogore opogore nyithindo mantiere e mbalariany kaka gigolo pachgi e yiero Martha Karua kaka jalup jatend Raila Odinga. Ka wadhi mbele ito boke mar 6 asani koro ndika ni yiero Martha Karua kaka jalup Raila Odinga ne en gino mano miyo joma mine obedo kod mor maduong' ahinya. Ondike kae maber ni Karua's appointment a momentous chance for women. Kaloni ni ma e thuolo ma wanyalo wacho ni mokwongo kendo maber ahinya eneno ni ng'ama miyo wanyalo wacho ni opong'o lemo mar ariyo maduong' ahinya e pachoka. Bende ne waneno e kinde manoseland Martha Karua kaka jalup Raila Odinga, joma mine nowuok oko kacha kapuoe kapake ni Martha Karua biro bero ok bitingo malo joma mine kende to biro tingo nyaka Kenya te. Aparo ni ma ing'eni ndiko ni oket kod jafwambo wadwa moro ma bende ogolo pache koro biro bedo gima kare kabisa mondo jopiny one gimbe gisomie mondo gimbe gineni to karango ma wiya no wilgo kata ngo ma koro yo mane madwani kora chom. Dena ka wadhi mbele ito boke mar 8 kae wach ma bendo ndika wanyalo wacho ni en wach malet. En wach mamako dhok kendo en wach mamako chuny. Sani koro kete kae ni ma en jadolo ma wuoka e hela. Ka bende liekore ni ne owango nyathi matin to nyathi no kwalo kek ben gima nyalo miyo ng'ato wango nyawadgi iwacho mana chiemo ma ji chama to kinyo semana rumo. Wach ma kama en wach mamako chuny kendo koro akia ni piny Kenya ka ochomo kanye ka jadolo monego beni ema rito ji, monego beni ponono chiwo paro maliw ne oganda ene makoro timo maundu machalo kama. To gima lit Joyce ni no wango nyithinda adek ne ok nyathi achiel oluongo nyathi achiel kalure gi kaka nyathino ne pimo wachno Joyce kaka ng'ama miyo inyalo winjo malit kech oluongo nyathini mogole duk kochak wange ni wach jowete ni owacho achiel kachiel to jomoko go bende kobiro ti wango tiendegi Joyce. Aparo ni do ibro kete kare ratiro mar nyithindo gi biro yudi kendo kalure kod min mare no en gi bwoko wacho ni en engimane te poko neno jadolo matimo tim mar le no luonge mana ni tendo la unyama. En tendo la unyama mara dira nikech kikawa kawadhano wagdu to no sogi e oven uketo gi wi oven ting'iyo mana kaka oven nyalo bedo maliet matende ni nyalo bedo ni nyithindo go kata ulunga ni percentage mar wang' maponono gibedo godo nyalo bedo mamala ahinya kata kamano wanyalo mana kwayo ka waketo gi alam ni Nyasaye mar mondo mi ochang gi kik gibeda koda hinyruok mora kata manyalo miyo gimedo hinyore. Adana ka wang'iyo ito boke mar 10 mano mar Gaset ni mar Daily Nation. Sani koro wanyalo wacho ni tuo mar COVID-19 sani koro jogo ma ponono nitiere sekta mar thieth nitiere kod luoro ni COVID-19 duogo kende pachoka kata landruok ne medo kute mag COVID-19 medo kere pachokae. Aneno kanyo ka piny e gwenge mag nam lolwe wach ni nam lolwe ema koro ndiko kwan mar ji mang'eny mayudo magamo midhusi mag corona kendo lipodno piny mar Kenya nyaka sani test mana ji kata pimo mana ji matin ne 2,000 to ji 2,000 go nyoro ni neno ka kwan mar ji no medore ji 10 kuom gi nowuok e gwenge mag
Nam Lolwe Joyce. Manyiso nang'o ok wadhi e chanjo koso gima watimore Diana wanyalo wacho ni ponono sani ji ok dhi e chanjo to nyaka ne piny owacho mbek chike magayo gamo tuo mar COVID-19 adiera ka wadoko kadiera sani ji noweyo rwako abuog rombe kata rwako mask sani ji noweyo sanitize ji oweyo nyaka logo to mago moko kuom gigo matimo tuoni mar COVID-19 medo kere ahinya e pacho kae wanyalo mana jiwo joneno magwa kata jo Kenya duto ni kata bedo ni sirikal nosembeko chike mane giketo magayo kata mageng'o gamo tuo mar COVID-19 neni in iwuon iritori kalure ni COVID-19 komaki to in ema pono ni biro teri od thieth kata tibedo kuom kinde malach omiyo jo Kenya onego bed ni chako ritruok iwacho ni ritruok makare chako kod in iwuon jo Kenya ne nigi ritore e yo makare adena neno ka samarwa mano miwa dhi karumo mita nitiere wach machielo maponono mako wang'e gazeti ni ma Daily Nation nikech anene ito boke mar 12 13 gin mana weche gi mag lemo mar odiochieng' manyoro kama Ruto nokwang'uono gima neno kanyo en ni lipode mag labs kata kuonde pim ma opogore oyudo ni toys ma nyithindo tugo go mag plastic kachiel kod sende mag plastic okombe kod sande nitiere kod kwiri miluongo kanyo gi dongere ni toxins ineno ma lipot makoro no time pinje mag Egypt no time ne sande kata plastics mag Egypt, Kenya kod Morocco kachiel kod gwenge mopogore moyudo ni gigini gi kwiri manyalo hinyo ng'ato omiyo nyaka koro bed motang' gi gigo mwanyeo kamano amana kamano nyaka Ramogi Ajuanga ne walidho ni alidha moko kuoma gigo kata moko kuom thuond weche mabende nitiere gazet mar Daily Nation kachiela kod The Standard adena kiani ina kaka jafuambo mita nitiere sigana moro maber ma ji nyalo luwo kawuono ma joneno magwa nyalo gedo neno weche manyien ma ponono mag migago kata mag ang'ich welo gi oimore iwacho ni piny ru kod mage Joyce odiochieng' ma kawuono bendo pogore apoga gi nyoro kendo janeno mar Ramogi TV en wakwaye mana ni omed mana kete ka kikodhi mabor okete ka from okinyi nyaka odhiambo nikech weche donjo maber weche donjo bende mapuonji kaka janeno mar Ramogi TV omiyo kaw thuolo mari mondo ikete mana kae migago dhi bedo gi weche mabeyo mapuonji kendo makelo dongruok ne oganda kachiel kod weche mamoko ni ng'ado picha madhi kata yo makare kendo mondesa ma migi bites kaka dwarore anyako Ramogi Ajuanga gi kanye machopo godo e giko mar nonro mar gazet okinyi makawuono kane antiere kae kod jafuambo wadwa Diana Olonde ne walidho ni alidha moko kuoma gigo mantiere gazet mar The Standard kachiel kod Daily Nation mar mondo mi wami siso iwuog oko idhi nyiew gazet momori odiochieng' makawuono ka kamano to we wakaw yoyo matin mondi tok yoyo marwa nyawadwa Sharon Ong'ao biro duogo kod twak mokwongo e chenro mar rupeny kik idhi mabor